Ozoom kapita chithundi krieg nyuka dibo mataro lware mogo nyakwaro rodo jasula wendo kiwijire kaka pile. Mit maratari nyakwaro moga juang. Antiere ka gi team madung iluongo ni team Upepo Shine. Ohangla team band. Kendo antiere ka gi ji mabeto pogore pogore. Ng'ato ka ng'ato biro wacho nyinge to gi gimotimo. Jangolo cha kitimo ang'o? Mada nyakwaro buoko cha pesa. Yes. Anago piano. Mano ja piano. Mano ja mano ja piano. Iluongo ni nyakwadano cha pesa. Ng'ama chielo? Marisu gunya sembo. Chungi ang'o? Mano ja drum set. Ng'ama chielo? Didana daga. Didana daga tamora. Chume malinge. Okonge gigo java. Mano jawa team gi jaonge ng'unang na wuok kodu bage gi ja drum set. Ng'ama chielo? Ma Paul wunya tanga wudha ko yero kudha ko doka wakawa. Tim ang'o? Chunge drum no. Mano ja drum set mit maratari. Ng'ama chielo wuo? Ma barak jamanyera an man bonsa kan gichori tara. Kicheriti nyona pilo. Ng'ama chielo? Diniso wunya gongo wuri mina samsalar jangaroya. Jaongengo chuma nago mokyo. Mano jaonge ding kiti. Ng'ama chielo? Abos nya wuok ten pelo bena niki nungo keder yadhi jamere mabaka pachuth mang'anga. Baka pachuth mang'anga kwa chude chingene maka chuth poko chako to wer mit maratari. Ng'ama chielo? Meya Tobi Alvaro. Ani maluwo waya. Ng'ama chielo? Wunya ramba wuo? Ma korlo na chuth wunya ramba, rasta chuth wunya ramba. Ene wunu Upepo Shine Ohangla team. An mata jogi. Kendo jogi betaya. Mano wach mamit maratari. Sani ka wuono one legacy. Yes. Odwa budho. Ne ng'ata osiepe waduto warwako. All our fans. Kawuono wantiere legacy. Bas nyikware moga juang antiere ka gi jao yeke gi jao ngeng gi ja drum set. Jao yeke tafadhali gi ja drum set kumoro moro ma untie mi uluor makende but gima ke kang utim nikech kawuono wako thomo Lwanda Legacy Club Lwanda Konyango. Kawuono tarik 9 dwe no mar 6 2023 kang stimo lal un go ura gige ugo dhi mbele nikech un gige wuok tigi stima donge. Amen. Makaka ndo ka ja drum set ochungi jao yeke gi jao ngeng. Ang no ma uticha. Abokabora boro.